gadgets together with a tablet to monitor 15 babies. Governor ma County ma West Pokot Simon Kachapina dwaro sirkal mondo oruch oko lesente mag jokuny mwandu manie bwo lo e county no ka oko ni thothgi okoluwo chike mag rito alwora gino makelo kethruok mar alwora e gwenge makono. Kane Kachapina omedo ni kata ka obedo ni chenro mar kunyo mwandu manie bwo lo osebedo ka dhi nyime kuom kinde malach, jodak mag gwengego ma itime chenro no pok oyudo ber kaka owinjore ka ng'enygi pod odago ngima mar dhier. Kwa sirkal mondo oket okenge mager mar chiwo lesen manyien ne jokuny mwandu manie bwo lo mabiro luwo chike rito alwora kendo neno ni jogweng' bende yudo ber kokalo kuom chenro no. Ukienda sehemu za Kambi Karaya, ukienda sehemu za Lamu Nyeusi, ukienda sehemu za Takwel, yale yamefanyika mazingira ni mambo ambaye haitakikani katika dunia ya sasa. And as people of West Pokot, we seek environmental justice. Kwa sababu mito zetu zimeharibika na mambo ya mazingira yameharibika kabisa. Na mimi nimesema kama gavana tasimama na wale viongozi watakubali kusimama na mimi kulinda mazingira na kulinda rasilimali ya watu wetu. Ndalo achiel kende tok jonjore nego jadolo Julius Ndumia